Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore koda riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho masiro chenro mag pur e kaunti ma Migori ochako chenro mar puonjo jopur kaka ginyalo timo pur makare mondo giyud rang'iny makare mar cham. Jafwambo marwa George Juma nigi mathoth. Kaunti ma Migori ong'ere kaka kaunti no mathoth oganda timo wechego mag pur mag kothe mopogore opogore ma oting'o niang', oduma, soybeans, oganda, ochele kaachiel kod mamoko. Lipod mawuok kuom migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ne nitiere jopur malo gana 174 e kaunti ma Migori mangima. Kata bed ni jopur osebedo ka oketo maino margi e pur, thothgi osebedo ka ywak ni ok ginyal yudo chiro malong'o, gino mosemiyo moko kuomgi oweyo kata pur. Jolony wechego mag pur wacho ni moko kuom jopur bedo kod pek e yudo chiro nikech kothe kata chiemo ma gigolo ok chop rang'iny madwarore e chiro. Jopur mathoth bende yudo lal mathoth e kindego mag keyo nikech rem e luwo okenge madwarore. Post harvest handling ka wayudo ni japur lalo up to atamalo 30, that is 30%. Otiwuotho gi japur ni how best ere kaka onyalo timo gik monyalo timo maber mondo lalni obed kata up to 0% kata karach ahinya to yudie 5%. Kendo ayudo ni kara ndalo mochien ka ne wapuro ga oduma wadino gi luth, wagoyo agoya oduma gi luth, to kawuono ni ayudo ni okelwa masin suso, okelwa masin pimo. E okang' mar konyo jopur mondo koro gol chiemo mantiere kod rang'iny mamalo kaachiel kod yudo chiro maber, migawo mar pur e kaunti ma Migori ka otenore kod moko mago mag piny owacho ma oting'o Cereal Growers Association kaachiel kod Farm to Market Alliance dhi nyime kod chiwo puonj ne jopur. Koro ayudo ni kara en gi procedure ma moko wang'ado ga shortcut, to kawuono ni ta ayudo are e puodho nyaka e chiro, koro puonja te. Farmers wani mondo giform groups ma nyalo bedo koka ma ginyalo tiyo go koka marketing avenues for their produce. Jopur yudo puonj kaka ginyalo rito cham ka ochakre puodho nyaka bang' keyo mondo gibedi kod rang'iny makare. Janet Omolo menjalo nyochego mag pur wach ne gitiego jopur kaka ginyalo rito rang'iny mar chiemo kata kothe magipuro. Ng'ato nyalo timo gimoro amora maber e puodho kacha, to kochopo kar chiro kae to olose nang'owa gikegi ok ler, quality. So achiel kuom gik mwatimo en training japur e weche mag quality. Wanyiso japur ni seche midhi keyo bed gi tandaruwa e puodho kuchocho mi harvest. Dogineno ga samoro ki harvest iyudo ka nitiere oduma kata motop, samoro oganda moko top. Wadwaro ni bedo gi tarpaulins kata tandaruwa kata ogunia moko ariyo mopogre. Ikete motop idiro konchiel to mabeyo iketo konchiel. Jopur bende ipuonjo kaka ginyalo moyo cham kata kothe e yo makare mondo rang'iny margi koro kik dog piny. Director migawono mar pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wach ni bende gitiego jopur kaka ginyalo yudo chiro mayot ka ok gitiyo kod omenda mathoth e manyo chirogo. Watemo promote gimiluongo ni collective marketing nikech waseyudo ni ka farmers timo marketing as individuals on their own to brokers temo exploit gi, kendo yudo ni cost of transport and cost of aggregation bedo malo. Jopur mondo riwre kanyakla mondo ginyal bedo gi ngufu kata gi teko mar yudo cham mang'eny nikech chiro mwayudo gin chiro madongo dongo ma ka in gi cham matin to ok ginyal choponi. So nyaka ibed ni nyalo yudo cham madhi 10 and above tons. Nyaka sani nitie jopur mathoth ma oting'o mago mapuro chele e kar pur mar Low Cogeneration Scheme ma bende koro pod okwamo kod chambgi mane gikayo dweche buora ma okalo nikech onge mar chiro malong'o. George Juma, Ramogi TV, Migori.